Ngoja ng'one chenro mar piedho dho jotend migepe odiochieng' manyoro ineno kanyo Hannah Cheptumo ma bende en jatend migawo mochung' weche mag gender kanyakla kod jaod bura mano ma Mbeere North mano Geoffrey Ringa ma bende Kiringa ma bende noyier kaka jatend migawo mano mochung' ne jotije mag piny owacho en ma biro kokawo kar mano Justina Muturi. Kata kamano odiochieng' manyoro ne en seyo mopogore opogore ma bende ne gisebedo ka gide mbui. Ahinya nyocha ka ne gi Hannah Cheptumo ka bende ka nopenje penjo to wacho ni samoro nyithindo manyiri gimomiyo ni samoro githo e ute koyugi dwaro mar hero pesa e kind mamoko. Mano mana seyo mana bende jopiny na wacho nikech kata nindo bite mogik kaka doloso oruko. Ing'e ni gima nowacho no tok ne ber nikech en gima temo gi dho ngere wacho ni demean oduoko piny dignity mar joma nyiri. Okonyiso ni nyako mora mokwongo onge ng'awo kohero pesa e pinyni nikech pesa e gima miyo tudruok mang'eny bedo e pinyni. To okonyal duoko wach mar interaction mar joma nyiri kod jogo ma kata hinyogi. Okonyal reduce that thing to gombo mar pesa. Mano nyiso ni otemo gima ne rachna kabisa king'iye maber nikech ing'e ni e chik ka wang'ero ga ng'iyo gik moko e yore mopogore ma ji nyalo ng'iyo gigo. Marach kabisa minyalo ng'iyo go gimoro en ang'o ma ng'at ma winjo gimiwacho no neno. Kiwacho ni nyiri gi hinyore nikech gihero pesa ko gidhie ute ma gidhie gi. To chal ng'at ma wacho ni kihinyori kono to ok wanyal timo ang'o, ok wanyal konyi. Kode chal ng'at ma be wacho ni nyako moro amora ma dhie e kuondego inyalo hiny. To ko in ng'at ma dwa bedo minister, cabinet secretary, nitiere gik moko onego bed ni wacho. Nikech kiwacho gima chal kamano, tang'o mitemo nyiso ji. Policies mage midhi kelo madhi rocho kata gini. Gima miyo jogi hinyo en ni girado gi jogo ma dwa hinyo gi. Ok wanyal wacho ni hinyo gi nikech gidhi kuro nikech ok anyal dhi kuma idhi hinyae. To ke dhi kamoro kabiro kata limo ng'ato, adhi kata limo ng'ato kuma kata wach ni adhi kata Mombasa limo ng'ato to hinya, ok inyal wacho ni kora hinyora nikech nadhi Mombasa. Mano gima ber kabisa kiwacho mabe kaparona to onego bed ni yieno bede ministry nikech komane paro ma en go gi ministry midhi mieno to chal ka gima ng'at ma waketo kanyo ken ng'at ma dhi konyo. To wacho ni nitiere gi lony